Because now we go down away, Piero could be Caribbean Miko. Training a no Ecogino. To be a Pokinano. And beautiful. You call you receive number dear. And a little beautiful and beer. I don't think you could be a mamma no Samaran beer. To you, going to be a new tailor. You do give me to go. Many video that Luca. Don't cut them to go. To don't man can do and Yana John. Give me a but sort of money biro bang nini. Matter never said you go on. So the money biro bang kanga to two. Kanga to two. Hey, and here is a bright and many theatre. Bright. Hey, tell me you watch a name Fanta range, a marriage to Guinea any poker for you. Nicola million no. You two yen. You two more yen. Nini come you give it a milli. Two you can do it to a real tech. I don't know, cut a channel. Cut out, and you can even Ninja Timaka. And you could you mock at a sort of conal mother to change to anything to a dear. The man make a kind you can be to a dear. Need to be babu walk near Podonindo. Only Nakasani. Kata mipira moja nyathina no karitu. Dumana na nyathina no ya. Usipini moko no se orga kanyo. Bwana. Usipini bwana wabea. Tubiro to bwana nindo. Utunya kazani. Ni ngane okochamo kata mathesi. Okochamo kata mathesi. Atamana benota mamera. Adi na chema kata katuo. Mano gima okanyal kadhe bwana. Nikoro katuo to kae to ngamadhi meda kiny kangema. Bwana tazami. Okadhi compensate gika. Koka mantu giting na chemba ko teke ndeki na pen. Beba ale mamwano ng'eyo. No ka chemo kawuono ni natuo. Ya ekinde mea te moka ka mantu kadonjo dusno. Achung mana ge ko mano kadonjo dusde kawuono mandeni. Tamu no kidonjo dusde ka puti cham. Kinya ngiso ba go kinyi mangenya bodu chiwa an machone mama. Bungane be do gimare bedum. Ango mali timo nyate ya biro koi. Go kinsa ni muntu na kama idwara ngo. To penyinia to uniform dong ni jikon kanyo ngeno telo ni katere ko to uniform dong ni to uniform nete mo ga jikon adie kamite ma uniform ndo to pio kune mliet bana gino ne mawango ithi sikul ki uniform kadume dume ongedi ro moro mane idino godo gine mine to dogo kiki lakini kata ma go do smoke uniform bedo uniform e jikon kana ninde jikon ento no rany kisamore nyaro an woche mano kadwa no ninde e jikon nikech chieng'moro woche na konchiel ma left bwana owang' mo wiyore mo woche luwo bedo kendo kare woche oluwo mach woche na oluwo bedo gimoro mathin mapen yawa koso maja chien donjo ka owena woche e ng'ato wilo to parene mama ka wang' ing'ise ni nimo etie kendo kanyo ibiro rwako kendo yaye ok wil mane midhi rwako acho ido kano ichidi no ibiro dalani modwaro okay ndo dwano neni kamano wasa ni nyaka nyeng awache wangi to kanyewo idwa ng'eya dungin mama unigi pesa idwa ko nyaka ti idwa ng'eya maler ipenjori ni ai asu samano no chik ji yen adek kori dhi ng'ado juok nikech sikul godhiambo tich madala be ko kitimo tidhiro se pawo juok kori pagi adek osetiek tedi iluoko pato nikech en opato irudhe maler ojok go be ng'ich koro ang' iketo gi wikendo kama mondo kiny kichiewo to in gi yien adek motuo nikech ka nidhi kode konumu be pod idhi rodhi iketo tikawo pato mane serudho maler ipange wi kama tiwe kama tradil mach to setho in tinindo anena bwana kichiewo gokinyi koro pato ni chalo bamba pato bet ni tiwaro ne yawa tiyo nindo koni to pato nindo koni to otuo mo bedo kaka recho bambo to yen mani keto ni otuo rewre odhi go chwano to kata maji no ko chope koro mama be kiro samoro en mochiewi gokinyi sama dwa nyiedho no yaw ne gwen to nyiedho yaw ne gwen dwa nyiedho ora ka otondi nyiedho oseng'e maber kata ni nindo ng'eny dhodu no be ng'eni samoro iloro nuga gi oko dito uni te yaw ne dhod ne kise yaw ne to kowuok ne to
En moloro dho no geo nikech en makinyo mondo chieng. Ado ni mai timo kinge yani nyal gwene raje kendo ko ni ilayo be. Makosa gio medere. Ichie vidwa kato opato ni sekete kendo kanyo wang. Kigweli ni paro no. Kana malo kielo paro no. Inano line moro mogore mara teng mar pipi mar lach. Mine thuol to ne onge mar lach. By the way, in mamuno to ni thuol mane giwacho gani? Binge ng'ama luoro thuol malo miyo. Gina fwenyo ka duong' ne ya. Koro ne gidhi ging'iyo gima giluoro mogik. Ema gitiyogo. Gini moro poko kod nyithindo. Ng'iya nena ni ya kaka tomano gwala migole terapi. Binge ni an samoro ka norodha. To timore maber ni koth be chwe. Chon no rodhi ji ka koth dwa no chwe. To gwal moro watuo ko ng'eto nego be nugolo ndope oko. Mane nyaka rodhi ka koth ne dwa chwe. Man to nang'eyo be man. Tiwinjo ko gwal moro asinge ni inse moro jachiri mako go gwal gi lweti. Rodhi ko tiek rodhi no. Koth chako chwe gwal chako. Mama ulu mise. Bigo na gwal ne oko. To se rodhi. Ede mako de. Sare ko itigo otke. Go gwal dong se go ko nyati ko nikech ki maka kata marach. En minyo ko ywak. Ko gwale moluoro kamano. Ko gwale moluoro kamano. Koro thuol no nyalo dhi mako mul motwe kaka thuol mabor thuond fu. Kendo pako ka gimonene onge. Kane watemo thuol fu moro mabor molore kama tatwe nunguni no. Kane watemo kibiro layo. Kane watemo ka be giluoro thuol kata giluoro. Tise mama kia sikul ma. Owada nyim kamina idi ka chonege thuol maduong'. Wadhi dhi ne. Kike chake to kana kia sikul. Ini sana pia nek monege thuol. Okay, me ai kabisa. Omena mano de yudawa. Onyi sini ki wuok ti luor kocha. Koro mano ng'ama biro ka. Kod wang'isi gi kaka gino buogo. Soke. Modi we felt feel gi. Iwinje litimi timo ne daw. Zito mangi. Koro otu international. Koro tu. Obi kako wilo duonde. Kako wilo do. Nega. Tinno biria kujuka kibiro kunika tichake bukuli ningiso joka ni bimbiri chake biru nakani makupulu nego bul. Tu kreto nunege sadi. Apenyi nyatini bayiwinja. Mana kendi ngini owedo ongi. To bendo rwani joka bendo winji. Joka bendo chako weika. Ochako ngiso joka. Kaso joka bendo weyo kendo chako duguyi. Kato wacho ni korone. Kari kiani ere joma dresa chieni. Kiani ere joma dwa ng'eyo gini. Yawa gima tin no. No negithu. Kori penyo ni yawa. Kaka ng'ani oluoro thuol ni. Do kawo modhi. Nikech gini sito ng'ani dong iwacho ni layo. Koro dhi kawo mondi twene. An jok mano kaero ga kabisa. Eto kaere. Gasa. Moro ni ne wathindo kamaji kacho kikalo ni ani. Chora pia ne kadaya. Moro bana mutibu wana. To rachi. Demo ko ng'eni ne ok beyo. Demo ko nok beyo. Doro. Ginto ne ok beyo. Kendo ido gini. Mena sweta ne mine nok luoka no tema koro kodwa umigo ni omero amutibu. Ni tinya kwara. Chora pia ne kato mano kothugoi. Mama kiwa ni akato wewe arenge kofi ya. Kendo kiringe koth. Niti mit moro mar ne tuge koth. Eto mane de mene en ga mit. Mit moro ne tika koth go iti tuge. Koro sama ngolet en mane ni landa no ga polo biro go ikanyo. Polo biro lakini gisati mane. Sati mane ba oketh nyinge. But joma chon ne riek. Joma chon ne riek lakini ne gidwa kadho. Eto koro sati mane ni atemo ga connect gini gi yani. Neng'iyo ndanya, ng'e ndanya. To Neng'iyo rainbow. Ndanya ka noseng'e to ng'eni king'iyo mos to makware mane to joka ne dongo. Koro makware ne magene. Asi nini polo nego ji. Ni ok dwa ni nyon koth. To ne gin discipline mera yani gimoro ng'eni gino kata nyono nyana koth no. Ni ofuli ni nyono koth to koneni ni nyal rodhi mi wore kaka gino gimarach ma ok ichak itim gino to mano kuri penye to koro dha kama to ne ok oneno. Mana koth biro wuon. Dalo tungni miwe mane ni welo donjo to be ni welo ko donjo to be ni president biro. Luok le. Mayamo guto mera biwinjo ka koth osekalo yolo ka ora kocho mera ka mina buso giri kocho mera biwinjo ma Koth go se. Tuyo ka jigo wewe kuna. Mongo ko mo se koro gode. Wijo ni ya. Uche, kuna lupa. Sejego badle ukana. Yudo ka ini tournament ni mara matini di dale ukana. Wijo to be une mo wino mera mere ko kata itwenya ka wi ka uno in tuolo. Itwenya ka wi mera mena. Ka badi. Ka badi giri tweyo.
Kol ka gicho monjo mera makoth biro. Polo gore, polo duro mamu biro ma kare tarika. Ini moro ni jogi wako moringo. Kare jokaringo koth be. Gini gondi gi obedo makoth atok gi. Gikongo neno. Kotane gi neno uto poko neno ununyiero mwach. Uringa ngo. Gole. Ulo mana chien magiringo godo no. Koro ng'wech wuogi kod yogon kimera gigogo mama ubiro jama. En wach malit ahinya. Ong'wano kata sikade magika. Bas, ladies and gentlemen, kapo ni igombo winjo sitoche wa mameti gi kendo another episode mag Mbaka wa Machon. Wabro kelonu every Wednesday wabro ga kelonu podcast mar Mbaka wa Machon. This is episode 1 with me MC Onyulo, Junior Nika, behind the camera voiceover and MC Banyi. So we just chilling. What mother shot I want? What you come on the best more? What do man a feeling ni? What we man. Subscribe can you we will give a comment can you? Kai to bende share the love a Facebook kacha nyalo follower and then Instagram kacha. See you until next time.